Adwa wacho ni CDF osepuonjo nyithi Suna mang'eny. Kapok noyiera, king'iyo nyithindo manosetimo secondary e Suna West ne tin sana, to man jo colleges ne tin ahinya. To chakre sechego nyaka sani, Joyce, aparo ni nu cover function na manotimore dwe mar 4 ma iluongo ni education stakeholders meeting matimoga annually, ma wakawo go stock of gik mwatimo, achievements wa, to gi maybe gaps mane wan go, to waporo go ni way forward en mane, ang'o ma wadwa dhi timo mbele. Nyithindo mane wakwongo sponsor CDF, an CDF ma Suna West, pesa mathin mwatiyo wachulo ne nyathi e bursary en siling 10,000. Nyo wachulo siling 10,000 nikech day school ne en 9,000, pesa moro mar feeding cha. Then ne wayudo ni samoro isechulo ne nyathi siling 9,000, to jopuonj dwaro gimiluongo ni ring paper mondo gitim go penj. Samoro nyathini ae e family mok nyal, koro isechulo ne fee to pod en dala. Koro nwabedo gi committee wa ni wachul 10. Koro ne wawinjo watemo wago sei winjruok moro gi principals mantiere Suna West ni nyathi manie day school mwasechulo ne siling 10,000 en koro ok riembe ne yo moro amora mana kopo ni en indiscipline. To yor pesa to koro ok riembe nikech sirikal be dhi chako kelonu pesa moro through that free compulsory secondary competition. school. Koro idhi yudo pesa mang'eny. Koro iwe aweya nyathini mondo wakony gweng'. Nyithindo mokwongo mane wa sponsor ya mokwongo mane gitimo e piny, around 200 nodhi university direct, year 2 285, year 3 ne around 300, 311. To higa mokalo koro watero nyithindo 500 e university koa Suna West. Net effect mar ma en ang'o? Wa increase namba mar jomosomo e gweng', wakelo geno malo. Ing'e ni ng'ama osomo, kata ouso mana alot kapok oyudo tich, to ouse gi wich moro. Kata oriembo mana peng, to ouse, oriembo peng no gi wich moro. We amiyi example. Japeng mosomo mapod oyudo mana kama odhi otiye, komed bech mafuta kama ne ochajo siling 50, komed bech mafuta monego ochaje 100, to mama moro ochunge, obiro kone niya, "Kama intiere ni nyaka chiro kama nateri cha, nyocha wachaji 50, nikech mafuta omedore, adhi chaji 100." Ng'ama ok osomo biro go pikipiki ne dhi ni kare mano wachni. To ng'ama osomo biro go kwan ni kata ka awe mamani ka, to between this distance gi kacha pod adhi tiyo gi mafuta. Koro kono mama ni wa wateri kawuono, to chakre kiny to bei otimore nade? Omedore. Mano ing'e ni somo ema okonye.